Gino motimore odiochieng' manyoro e od bura ni mano mar senet. Iwacho ni en gimoro ma ne oringo piyo ahinya. Wacho ne kaka nochake odhi nyime kata ka jalup jatend piny Kenya machon gi sani nitiere osuptal bang' sigara mowinjo kar kae. Gino manotimore diere de wache ang'o? An anya wacho ni nyaka nyo dhi piyo kamano nikech gima nyo wadil go en wach mar telo mar Kenya, telo mar piny. And deputy president ing'eyo ni en ng'ama one okonyo president tich, to mar ariyo ni ka gimoro nya timore ne president onego bed ni en mokawo telo. Omiyo ka nitie crisis e office mar deputy president, dwarore ni mondo crisis no bed resolved piyo. Crisis manyo wuok momiyo koro gini nyo chopo e parliament odhi e National Assembly modhi e Senate mondo tim impeachment. It was important ni mondo office mar the presidency obed stable. Nyaka nyo gi move very fast, and process no and process mobedo defined e katiba. And therefore the Senate, the National Assembly gi Senate nyaka nyo lu mana procedure mobedo laid out. The other thing ni being ni en gir siasa, nyo en gima destabilize the country in terms of siasa. Ka jo siasa ringo kone gi koni ka wacho weche mopogore. And most of the time it is important ni kantie political tension in the country titimo gima nyalo restabilize the country. Ndapa ni process no kanyo nyoro gotieno. Seneno ka by gukinyi sani Senate no segolo gazette notice. Manyiso ni nyogi se impeach deputy president. Manyiso ni sama wantie ni deputy president onge office. President nigi thuolo ma mochiw gi chik mar 14 days mondo nominate ng'ato mondo or to the National Assembly for approval, and the National Assembly nigi 60 days. However, wageno ni ibro time yo mapiyo mondo room. The most important thing katieko en ni process ni nyo timore kaka chik dware, nyo timore in a way ma fair. Maonge ng'ama nyalo wacho ni nyo tuo ni thuolo mar biro kanyo. Unfortunately, nyo olandi ka process nyo chiko kama koro rume, kama nyo nego bedi deputy president yudo thuolo mar loso ni obedo matuo suddenly and otere hospital. But mana kaka wakinde manyone kanyo to kod senators nyo wacho nyocho se yudo thuolo ma pache nyocho se chiwo both the National Assembly to gi wakinde ge nyo se loso mo cross examining witnesses manyone kaje. And because of the situation to gi requirement by the law, mana kaka wakili Charles Midega ose wacho nyo it was important ni mondo process or in mondo room, so the only window manyo gen go nyaka Saturday to nyo wach no tuo makata Tuesday manyo wakinde ge kwayo ni mondo omiye thuolo mondo ging'e ane ka bedo no chango by Tuesday no. There was no certainty ni by Tuesday no nyalo bet ni koro en thuolo mo nyalo biro go e Senate. Therefore bunge Senate nyo ng'ado ni gidhi mbele mondo gitieki. So I think the process nyo dhi in a way ma fair, a way ma inclusive. The fact ni the gine no chorgi they required quite a significant number of